Japuonjre moro mochando maende noweyo sikul nikech onge mar omenda mar somo. Gikone to nyalo buonjo bang' yudo thuolo machielo mar dok e skul kendo dhi nyime gi sombe kaluwore gi chenro manochak mar siro jopuonjre ma wigi bith to wuok e anyuola mayuto gi nok e ward ma North Sakwa e kar chung' od bura ma Bondo. Charles Juma Ohanga manoweyo skul e klas 11 e higa mar 2023 oduok e skul secondary ma Kitambo e bwo chenro mancha nochaki gi MCA Makon ma North Sakwa Ward Oliver Arika ma duoko e skul jopuonjre ma ok nyal dhi nyime gi somo nikech nok mar omenda mag somo. Koloso e kinde duoko japuonjre ne skul, Arika nowacho ni dwaro mare en neno ni nyithindo duto mawuok e ward no somo mi ochopo lekgi. Mheshimiwa nasomo Kitambo for the last 3 years, that is from 2000 to 2023, and kana chope from 3 to now drop out because of school fees. To kana ng'iyo result to naido ka nyathi ma bright kabisa because the grade mane en go ne B-. And again ka ng'iyo subject, what impressed me most ni nen gi A plane in form 3, and that is a confirmation ni en nyathi mariek. Did kana temo wuoyo kode mawacho ne to koro kada konye nam, but Charles no plead koda kokono dwaro a second opportunity mondo dog e class. Kano gona simu ne wacheko records mondo wang'e ni to nyathini en nyathi mane, to nwafwenyo ni en nyathi mosebedo ka ugeno somo to ok nwang'eyo ni wach fees emomiyo endala. Koro nitiere cases moko mamako nyithindo yor fees to samoro chunygi dhiol kalure gi kaka dala chal mi fweny ni koro gionge skul. Aduoko ne jatenda erokamano mang'eny kuom kawo makona lwet nyathi Charles oduoko skul kendo jopuonj obedo joneno kaachiel kod jotendwa moko obedo joneno ka okawo Charlie oduoko skul. Mano en ng'wono maduong' ma Nyasaye otimona. Gimano penje maduong' ni dabet ang'o in life, to koni adabet engineer, electrical and electronic engineer. Koro abiro skul an kona an gadier ni engineer tadhi bet, kendo ose assure ni kapona pass mabe an gadier na dhi pass, to kadhi mbele nyalo miya support gi kaka timona sani.